wawuok Homa Bay wadhi nyaka e kaunti ma Siaya kama iyudo ni bang' doho ma Siaya mochung'ne weche alwora chungo kambi man Amlite mosebedo ka kunyo mula e gwenge ma Ramba. Moko kuom jotije kambino koro konyo jotend migawo mar mwandu mikunyo e bwo lowo Salim Mvurya mondo odonjre e wachno mar neno ni kambino odok e chenro mage mapile. Kotenegi kod Barack Ochieng, jotijego ywago rochruok arita e gwenge mar Ramba ma giwacho ni obiro kaluwore kod onge mar tije kind rowere mane owito tijegi e kambino. Gidwaro ni jatend migawo mar mwandu mikunyo e bwo lowo Salim Mvurya oresgi mar neno ni ngimagi ok omedo rochore kaluwore kod okang' mar chungo tije e kambino. Kaluwore gi ni ngima ne oyiengore e kambino kendo chunge e tich dhi miyo chenro mathoth chung'. Awakwayo sirikal mamalo. Awakwayo minister mochung'ne kunyo Goldi. Awakwayo tend sirikal ma Siaya. Ni ka giyie to giyawnwa tijni e yo mapiyo. E sama iyudo ni ochung Amlite ni, iyudo ni nitie kambe ma bende nie gweng' karkani, ma bende tiyo gi the same things mwatiyogo, bende ndiko ji. Gito koro gidhi nyime gi tich, to wan to iyudo ni sama ochungwa to chungwa gi gima onge gima wende wach ma ng'ato dimake ni kambi ochung' nikech gima kama. Nyithindwa kod thagruok maduong' kabisa nikech nyithindo gi koro onge gima giyud kama gitiye. Emomiyo akwayo sirikal ni mondo kuyie to yawnwa kambini mondo nyithindo yud konyruok, mondo kata an ayud konyruok. An onge ng'ama konya, kambini ema nyocha gedo kuome ni biro konya. Koro akwayo rengo, kurengo biro winja no rengo yie mondo yawnwa kambini mondo ti ine sirikal mwarango wang'e man Siaya ka. Kata mana MC marwa pok ochoke nyithindo moko yondike kaunti ka nitiyonwa, kata bunge pok wane okawo nyithindo karo kaka North Ramba ka nodhi tich, to kambi manyondikonwa nyithindo wapok olori apoya. Omiyo an gi kwayo mar akwayo mbunge marwa no ne giumiyo loro kambini to kama chielo tiyo